Jatend Wiper Kalonzo Musyoka koro osiemo jatend piny William Ruto kod joket mwandu madehedhre e uso kata nyiewo kambi mar Kenya Pipeline. Gino mokoni nyalo kelo midhiero maduong' pacho ka koloso chuka e kaunti ma Meru. Kalonzo onyonore ni temo uso kembe kata riwruoge saga mag piny owacho nyaka lure kod chike mag keto kembe e bwo chike matayo mag kembe ji giwegi. It is too late, Mr. Ruto. It is too late, you intending investor, ukitaka kununua mali ya umma alafu ununue saa hii kiholela, in 2 years' time tutakwambia chukua mali yako. Please hear me. Tutakataa. Tutaregesha mali ya watu wa Kenya mikononi mwa wananchi wa Kenya. Tabia gani hii, mheshimiwa? Munaenda empowerment, Ruto milioni 5, Kindiki milioni 3, ma MCA milioni hii, alafu mkitoka hapa shilingi 64. Kenyans are watching. Haya ndio maneno yanawaudhi vijana wetu. This is abuse of office. Na hiyo kuuza Kenya Pipeline inamaanisha mambo ya maji, mafuta ya Wakenya kutoka Coast kuja Nairobi inapitia kwa mtambo tukiuza, ambaye ni ya mtu binafsi. There are certain critical installations ya dunia hii na ya Kenya hii ambazo lazima ziwe kwa mikono ya serikali. One of them is the airport. Your Excellency, thank you. You fought hiyo mambo ya kuuza airport ikasimama.